To kare en ang'o ma bende ne otimore e kindego eko ma bende ne osande jokanyo mag Legio Maria? Nitiere story moro mana awinjo nikonowa, to wach ni kanigo ogoye gi lisasi gi bunde mokwongo nokotho, ochako goye go mar ariyo nokotho, kaso ema ogogo ng'ato to ng'ano to dhi ohinyore to odhi e polo. Mano niluongo ni Peter Otieno. En ja Kamagambo, giwacho ni ja Kamagambo, but ok en ja Kamagambo. Ok en ja Kamagambo kaka giwache. Mano notimore Nzoia. Notimore Nzoia ka isando Legio. Legio Maria nokokel gi kwe. Legio Maria nokel gi chandruok mang'eny. Koro baba nogo gi lisasi, ma polis manogoye, manobaye gi lisasi no, nowarore mobedo ja Legio Maria. Nowacho ni ma ng'ama nade, mogo gi lisasi tok thoni. Koro Nyasaye ne dwa mana mondo mi otimore dhano. Iwacho ni timruok mar Kristo, timruok dhano mar Kristo wuodi. Koro baba otimore dhano. Koro ji mang'eny ne loko story no ni onde to dhi wuondo jo Legio, ni gifuyo, mara kia ni gidhi e polo gi buombgi, kia githo aora Nzoia. Ne ok en kamano. Nyasaye ng'ama nonegno, noneg nikech nonege e kanisa mar Nyasaye. To ng'ato konege kanisa mar Nyasaye ma onge keth motimo, Nyasaye nyalo yawone dhod polo. Jonabi machon nonegi, kendo sani inyalo winjo ka ikwanogi gin e polo. Agatha nong'ad thunde nikech wach polo. Daniel nonyum e bur sibuoche. Nitiere jo mano onyum nyaka e mo. Sebastianus nochiel gasere. Koro miyo pinyruodh polo ok donje e yot, nyaka isandri. Koro ginego e martyrs mag Legio Maria mano osandore. Kwa dhi Uganda wayudo nitie joma nowang' nikech piny polo. Machalo Kibuge gini ne gidhi magi gichopo e polo, Nyasaye nomiyo gi piny polo nikech ne gisando ringruok margi. E piny ka nyaka isand ringri eka iniyud ngima mochwere. Ok inyal wacho ni onge sandruok moro amora mineno lema in gi mor ni to kae to polo bende bedo dhiye. Tek ahinya. Nyaka isandri ne Nyasaye no nikech polo iyudo gi sandruok. Mana kaka Yesu wuon nosandore mondo oyawnwa dhod polo.